iloko telo jatend piny biro manyien en otiyo gi Moi bang'e no Kibaki bende kadonjo pod entiere mane telo iyudo koya bedo jatend jaod bura kendo chako donjo jatend migao kendo iyudo kata bang'e nyoro kae keto nyaka duol mar SRC mano machano osach jotije piny owacho. En kit telo mane kata kido mane miyo onyalo fit kumoro amora nonya donjo kumoro amora jatelo ni wuok to pod en mana ni inyal kete gimoro nyaka ne yudre kuma pod idwaro mondo osumie paro kendo kel rieko. Obwongo ne tiyo. Dalmas Nyasaye nochweyo na wacho ni ng'ama riek. Osomo kendo ng'eyo kabisa to no ng'ama riek. Kendo nong'e tiyo go obwongo gi gik mosomogo mondo kel konyruok e piny masani. Nong'eyo ni ka chike iloso gin chike manyaka kony jowa. Samora yuago ndi ni tibunge wa mandalo ni joma nok emodhi mondo los pend chike mondo dhi otim gimiluongo ni legislation ka kedo n'oganda e bunge mondo yud konyruok e yore mopogore opogore. Ka giloso chike magayo joma jomecho, ka giloso chike marito ratich jopiny, ka giloso chike makonyo kendo reso jopiny, ka giloso chike ma jopiny kong'iyo to neno ni jogi odewo wa. Dalmas ne Nyasaye omiyo were mar bedo ng'ama ne riek moloyo mbesene mathoth kata oganda mathoth. To Nyasaye bende nomiye were mar puonjruok dak gi ji. Ni wabiro gwere, wabiro kidhore, wabiro kwerore to gikone ka paro ma in goloyo mara to abiro lonyo mara ni mondo mari no emoti. Emomiyo migosi Raila Amolo Odinga noywaye ka giloso sirikal gi Kibaki nusu mkate to miye obedo minister mar public service. E bedo ne minister mar public service no e kama Dalmas Otieno Anyango no lead, no telo ne loso gima tinde iluongo ni SRC, Salaries and Remuneration Commission. Emomiyo duoke mondo nodhi obed kanyo ne tich mayot. Kana bedo assistant minister mar trade CAS ogochona onyisa ni nyathi omera ichako gi kama na chake nikech first post mare hapa ni industrialization no gwedhnu ajorongo koro onyisa ni nyathi omera ichako gi kama na chake ministry dhi nade takone ni ministry dhi maber to nabedo gi mor mogundho ka Dalmas ochako koda wuoth kama nene minister gi gik mane gichako parastatals mane ginyuolo ka ene Ministry of Industrialization ko penja bing'e ni magi ma ane makedo ne obiro Kenya Industrial Estates gini kawaloso policies gik makama kendo notemo nyisa ni kiyie to yudie kaka gik manwachako gima ibiro chako ka in kanyo gi joma ungo biro kelo konyruok ne jopiny. Ne ok en ng'ama dwaro mare. Ne ok ogochna ni wuod omera to ambe chut na bor kanyo koro tinde anoko. Nyithindo ema rito jodongo. Oyo. Kendo saka sano walalore kode paro kadhi ka yudo ka weche ok ring maber penye jaduong to kare into ndalo ucha. Nutimo negi nango because he was one of the youngest ministers in Dalogo. Mana kaka Nyasaye no yie mondo abed one of the youngest CASs in Dalowa Esirikand Uhuru. Omiyo aparo ni en gima lich ahinya ni Nyasaye no gwedho pinywa ma Kenya gi joma chalo Dalmas Otieno Anyango gini. Koro tabu ni ka fuok erodong. To mbese na ma chien mana kaka iwacho kaka midwa kori pime wach manyalo konyo oganda to en ayany marom gi wiya kamikete iti onge amiyo mbese wa ageta mbese na motelo na matin ma tokwa majenzi ka Nyasaye oyie wabede uru jotelo ma komitiche lwetgi to timo mathiring'enyi. Ingeni Dalmas Otieno kani nyiso ni ndik policy brief. Ai, tiga ng'ute bor. Nendiko. Notimo with excellence. Onge gima ni timi wenus.
gimoro amora mane lwete oyudo kotimo to timo maler, korwako sut to en sut maler, korwako kitengeneno to ing'eni en rwakruok mamiyo imiye luor. Kodonjo tineno ka jatelo donjo adieri. To koro magwa mochoto dongi samoro ing'eni imiyo kata kibiro iwacho ni mache jatelo e minister. Yawa to wamiye pi omodhi, nindo ot adieri. Omiyo wamiuru telo luor matelo onego obedgo, kaka jomosetelo nyimwa ka jaduong' Dalmas Otieno gini nosetimo. Adieri nitiere makosa mane gitimo maricho, be wanon ka wawe. Ok adwar wacho ka ni koro ne en mane en owadgi Maria Mtakatifu. Embe ne en gi nyawne, ne en gi meke mane ok beyo, ne en gi meke mane ok onego watim. Mage maricho ma wang'ego gi ma ung'ego weuru mabeyo, nikech thothne kiketo ji ratil, Lydia, kidwa ng'e ng'ama ber tiketo e ratil, iketo berne koni gi rachne koni. Ka berne odhi ohingo rachne, ng'ano ng'ama ber. Ka rachne odhi ohewo berne, mano ng'ama rach. Omiyo ka wakete ratil, adieri Dalmas Otieno ne ng'ama ber. Kamano. Ahero kaka iwacho ni nigone simu